Ngware mar ndiga ne umbe lach higni buora mokalo kendo ne en yor chopo wuoth mapiyo kane apiko pok odonjo matut e gwenge ma pacho ka. Bang' donjo mar apiko, ndigni ne ochako bedo manok ka dongruok mar nderni bende koro omiyo kwan nyamburko medore e gwenge kendo othiro oko ohand ngware mar ndiga. To mak mana ni nitiere ji ma pod omako motegno tij ngware mar ndiga kendo mano e yorgi mar yuto. Ere kaka gitiyo tijni e lwasi mopong' gi piem kowuok kuom masinde matiyo gi mauta? Ma e gima jafwambo marwa Millicent Adhiambo leronwa kawuono. E chuny boma ma Kisumu, yawuot Luo ariyo ma gin joriemb ndik ngware kaachiel kod jowetegi mamoko e sekta mar bodaboda gwenyore gi ji, apiko kod nyamburko e konde duto mar bomano ka moro ka moro ni kod lek mare. Kowuok e kuonde dak mopogore kaka Manyatta kod Bandani nyaka e chuny boma modich, Sami Otieno Ang'wen kod Victor Odhiambo kaachiel kod jowetegi mamoko ngimagi e tijni mar riembo ndik ngware nyiso mijing'o kod siniani e yor manyo momakore gi geno. Sami Otieno Ang'wen mong'ere kaka Jakogalo, jahigni 35 kendo wuon nyithindo 3, oketo genone kuom tij riembo ndik ngware mochungoga e akek yo ma Patels. Motelo ne donjo e tijni, Sami mawuok Gem e kaunti ma Siaya ne en jagoranda kachiedh nade kod pek mar ngima bang' temo tije mathoth nomiyo oyudore riembo ngware mar ndiga e boma ma Kisumu. Na dala to abiro town ka na an fundi bao. Na an fundi bao. Koro ka nadonjo e dala mar Kisumu ka ayudo ka tij bao tek. Emomiyo nochopo kuma koro achako riembo tijwa mar boda boda ni. Achake e higa mar 2012. Sani pod ariembe. Asetemo apiko, apiko otamore. Asetemo loan gi otamore. Emomiyo nadonjo e business mar piki mar ndiga ni. Ma sani be an e jakom mar jondiga e Kisumu County ka. Are higa 2012, Sami yango nyondamo mane okawono noloko ngimane nyaka chil kawuono. Kata obedo ni yuto mare ne obedo matin e chakruok, noduogo doko jariemb ndik ngware mong'ere Kisumu, ka gie sani en jakom riwruog joriemb ndik ngware maeo 1000 e bomano. Tijwa ni to en onge time ne, en oluwore gi kaka tich chalo. Anyalo wuok okinyi, ka tich ber taduogo kata saa 5 otieno. Koro luwore gi kaka odiochieng' odhi. Mostly awuok ga 6 taduogo saa 3. Monday to Friday to bedo ga maber, but weekends to bedo ga matek. Wuodh Sami kaka jariemb ndik ngware ok osebedo mayot ka oparo kinde mane oromo gi jawuoth ma onjwaria. Challenges to ing'e ni sama ichako gimoro to nyaka iyud challenge. Nikech sama iriembe no ijony matek, kibiro ot be jogi be nika, samoro be ka sani ka koro koth chwe ni otek. Koth ochwe chakre okinyi nyaka odhiambo. To ing'e ni wan to ing'e ni ma nyaka piny obed motwo eka itimo ang'o? Eka diti. Moro nating'o customer moro to aluora kode e town mane wawinjore ni koro omiya siling 1000. No noting'o boksi moro moting'o battery. Koro kachopo kode kacha to kan koro arite ni mondo omiya pesa. Kara ng'ani en osoye. Kang'iyo battery mana ting'o ni kar owena mana kidi ei boksi kanyo. Kopogore gi Sami, sigand Victor Odhiambo ma jahigni 46 modak Bandani to ne ochakore kanotiyo e sekta mar jua kali kane pok odonjo e tijni e higa 2006. Victor chungo ndike e akek yo ma Kisumu dala, achiel kuom kuondego modichga e chuny boma ma Kisumu. Nonwang'a atiyo jua kali, to jua kali ok ne chula maber. Nanyalo tiyo to pesa nindo koro ok miya. Koro aneno kacha ni a waste time. Koro najikakamua bachako kondiga mar kondesa mar ng'ato. To akan ga pesa moro ma asis mondo anyiew mara abed go mara. Odiochieng' Victor ma wuon nyithindo 2 chakore saa 12 okinyi gi ikruok ne riembo ma odiochieng' duto are saa 2 okinyi nyaka saa 12 odhiambo. Odiochienge to ok inyal wacho nikech kaka piny oru ikia ni oru nade. Seche moko ru maber, seche moko ru marach. Ka diechieng' ber, kachako achaka nansies ne dwa tich, nyaka ang' sa 1 odhiambo. Anyalo uso kata gima 1500. Mano ka tich ber. Seche moko anyalo kata mana kalo kanyo. To ka tich rach sana to anyalo uso gimo 600, 700, 800 kae. Ok ne wach ni pesa tis kata pesa en kod pesa. Ma kichoko go ot bende ji moro amora. Victor kwano pek ma en owuon okaloe mar nyono nyange pile ka pile. Kata kamano, owacho ni makete ng'ama ngimane ber kokwede weche afuong'o maliekore ewi bedo jagongware aming'a. Wach mane osir kod nyawadgi Sami. En adier ndiga ketowa wabedo mapit. En exercise mimunde gokinyi. Tidwa goye agoya nyaka ang' jioni. Tuoche mang'eny bende ok nyal maki. Ok inyal bedo matuo. Inyalo bedo tuo mana ma homa kende, lakini tuo atuo ma koro dendi onyosre chande ok inyal bedo matuo. Alafu gik moko makech ka bende ok ber kitiyo kode. Odwaro mana ni kata gimoro kaka chak ema inyalo tiyogo imadho. King'iyo jondiga gin very strong. Awinjo ka jomoko wacho ni jondiga ok nyuol. Ni jondiga ne akia ni koriembo ndiga mang'eny ni koro ok onyuol. An king'iya donge an gi nyithindo. Koro wan fit. Gokinyi nyaka imadh amadha chai kabur kopong'. Sa abiriyo be nyaka inyon anyona kuon ma fine. Gotieno be nyaka iga aga kuon ma fine. Nikech tijwa ni to ok en tuk nyithindo. E sama iyudo ng'ama opong', samoro be iyudo ng'ama randere. Ne Sami kod Victor, e tijgi ni, gigeno kuom jowuoth ma giting'o ahinya. Ka e boma ma Kisumu, nitiere jowuoth ma pod ohero tiyo gi ndigni kar yore mamoko mag wuoth kaka apiko. Shughuli na mag town, adhi gi ndiga, an gi osiepena moko ma bende konya biashara ka gi kacha, gin gibe gitiyo gi ndiga. Kop en gima idhi gi ngufu ni inyone pole pole. Ma speed mare en omo control speed mar ndiga. Ma kukos accident gu ndiga tek mohingo apiko. Ndiga bet ahero moloyo pikipiki nikech aneno ka bet en safer than in terms of health. Aneno kokonya nikech ndiga ka wadhi mos mos oonge gi koyo mang'eny. Koro ing'e ni kata sani dong' ineno ka arwako sweta, nikech koyo. To pikipiki ka ang' arwako to kata maendigo ohingo kabisa, koro koyo donjona mang'eny. Nyono nyange ok en mana yor wuoth kende ne Sami kod Victor, to en kit ngima ma gidago mamiyo giyuto pile ka pile e kind achiedh nade ma gikaloe. Ranyisi mawuok en mar tich matek, kinda kod hero tiji kowuok Kisumu nyaka e konde duto mag bombe ma pacho ka. Onge ng'ama onge future e ngimawa ka. An plan man go an agombo nabed gi Uber. Mano e plan man go. An go osiepe mang'eny mang'e ni kogona rambe maber, Uber biro biro ka. Tachulo mos mos. Mano e plan man go so far. Ing'e ni jogi be ok ginyal idhi tidum misutu. Koro is a time ma in be kaka jandiga kiseng'e ni kae kumiyute, nyaka ibed ng'ama ler, nyaka iwuo gi customer maber. Speed mar ndiga ber mohingo apiko. Jondiga bende nigi respect.